Odhiambo adek nyakonga jwang ngin marandio makare chini ahinya chenro more par nyalo kodwa mbaka kaka pile wantiere live mar ote machuok hari adek auchiel nono ka bende nyalo yudowa e Facebook live, YouTube live duto warwake pache channel ne maro imore kama ikonie mago mag siasa mago motenre kod chik manyien mar omenda mar 2024 2025 mabende koro geto medo sure pacho ka wafuoni motenre kod mago ka bende grube mopogore medo chopo mar chiwo kotenre kod wach ne wa penye maduong' Kenya jalo mawuok kadho nam chumbuok oko mar kedo gitiyo kod mainya mar muguka and these 3 graves were able to resume 7 bodies. Chenro maibu makolo chakore kedo kakuono rinja birio biliete mar adek Saka kisimni oyudore to yudore kadiponi bora mpenye sana otiko aongewa familia mregwe mamigi kuyo bang' puonjre moro matin kod auchiel ka ngima e yo magalagala Jaloko marwa en Liz Otieno machiegni nyakorom gajwang' en sadek mar otieno nyinga en Lydia Okeyo. Ringre mo kaberio gol eliete mantiere hei bungu Mashakahola e kaunti ma Kilifi odiochieng' ma kawuono. Apisas mago kwach kich kawuono nochako kendo chenro mag manyo ringrego kendo mag chwegi yudo ringre e eliete adek. Nyaka sani ringre 436 osegol e bunge Mashakahola nyaka ne menyo chakre. E kind ringre ma osedi duto Shakahola 184 gin mag nyithindo ka 245 gin mag jomadongo. Bura mar yango adieri e wi nek ma Shakahola to pod dhi nyime ka achije 94 kama oting'o jadolo mar Good News International Church Paul Mackenzie pod ntiere e lwet obila. We identified 3 graves, and in these 3 graves we were able to exhume about 7 bodies. One of the graves actually had 4 bodies. One of each, which made them which we exhumed today. Is an exercise which will go on, and as per what I know, we have about 50 graves were identified, which we are going to work on until we. One thing that we are also urging members of the public is, if you know that you suspect that the person Shakahola who you've ever seen, we urge you to have your DNA we can be able to match, because one thing that we'll be having a challenge is that people are coming up to get that, how we can cross check with the body which we have at the mortuary. Governor's Mark Wad Machimbi Odagi on Ginyal Yugo Mujata Mar Purmithika Venturi Yuaro Hala Maramugu Governor's Goma Chumut Ginyal Mana Yero Mujata Kenya Widato Governor's Kamuting on Taveta Ochwalo Odinete for Marque Makamano Mati Morekari Rogyo Burama Coast Parliamentary Group Kone Chan Chwalo Twak Biro Miamuguka yang lokasi kumbia mameroji orang sajutau. Kando maembu belochi mondomi taita taita kiti tiemchi marko hando kaitu buraman kodna mjui ora iye mondomi halano ime kotel mbinsa mashiko onora moro kakaya mameroji mondomi ume epachoka sisi wabunge wa
kutoka leo na kwenda mbele tunaungana na magavana wetu. Hatutaki Muguka hapa. Sio sheria zote ambazo ni sawa. Hizi ndio zile sheria lazima zibadilishwe. They are illegal laws. Kama kumepatikana utafiti mpya, research mpya ambayo imesema kwamba Muguka iko na athari mbaya, hata kama ni sheria, rais sasa achukue hatua ya kuigeuza. Sisi tunauza madafu, tunauza nazi kule kwao. Tunauza maembe, hatujawapelekea sumu pale popote. Kwa hivyo rais, korosho, hiyo mimea yetu haina sumu. Bwana wao wanatulazimisha tena kulazimishwa majani ya sumu Muguka. Hata mimi ningeomba mheshimiwa rais kwamba aseme sasa wataalamu kaeni chini niambie hasa huu mmea, je, unaleta hasara ama unaleta faida kwa jamii? Linturi mwenyewe ni mtu anatoka katika maeneo ya Muguka na ako na maslahi, ako na changamoto zake mwenyewe. Kwa hivyo anaweza kuungana kwamba kwa hivyo hizo ni party the Minister for Agriculture and Service. Wasiro Washmar loko chike ma ikijawd bura ma kifino owen baya ni mondo Washmar Muguka ko dumira ngi malum to ikaw malibamba makwali ni mshuru para Muguka kumecho Mombasa liko taita kuleta vijana vipanga mapanga yale ni Muguka wote Muguka, kwa sababu lazima pate Muguka wale ili waje stare zao zileweki. Msipozuia vipanga vitazidi. Sisi kama watu wa Makaya hatutaki Muguka, hatutaki Muguka kabisa. Uwe mwisho wake leo, kwa sababu tunatuharibia wengi sana. Mpaka watoto wa kike sasa wanakuwa Muguka. Nasema madhara yake ni George Ako, Ramogi TV. Kwa mar Muguka nyakwa mwadwa ya gwengego Magatundu. Jod bura Magatundu Gabriel Kadumbe ibiro done kodne marja boda mo county Makiambu. Nek manyote par ko dabiro dwe na mokalo. No chama kar ya makilelesho wa Nairobi kendo chwale do Machakos kawuono ketho makamano. Jangana bura mar do Machakos Francis Olelo ngado ne gengne hetese do bila Muthaiga kuom dala ngwen kapodi timro mar pim okile magagoma eto mar Machakos ni mar ketho maitudego no timore county Makiambu. Prior to our plan being presented before this court, we have successfully obtained a pre-charge report tiango negi winjore mano kitich kata kamano jopunde counties mapachuka ano piny negi biro dok mana skunde bang yudo barupe kowuok kuom duol mandiko jopunde pachuka Teacher Commission kaka dirito munila county kaka Kisumu. Kata kamano jopunde odok kitich kendo chak tiegruok kod duol mandiko jopunde Teacher Service Commission. Itwak mane ochiw ka hoteli kod riwruok mar jopuonj mar Kupet kelgi
ne jopuonjgi kiektes kendo chako tiegruok retooling molos kod duol mani kod jopuonje pacho ka TSC. Kata kamano moko kuom jopuonj ne ok odonjo e skunde bado tunaendelea na bado kwa hii document ambayo walisign. Hiyo document, it has not come out clearly telling us what is the intention of TSC, what is the plan of TSC. Wengine wametolewa kwa wengine wametolewa kwa school list, so unapata kuwa hapo shule unakuwa victimized, hakuna mahali unaenda, tuko tu. We also need to get clarity as to why TSC, our employer, has not been of these negotiations up to now, because we have the show cause letters. We need to know their stand. Have they been withdrawn as per Kuppet agreement with the part of the national leadership? Counties mamoko kaka Kisumu katano jopuonje yima skunde kata kamano kod siema chil ni piny owacho miyo gi barupa childo mabiriyo kaka singo to ginido gi dala. Ng'eny jopuonje dhi e class but gin gi stress. Jopuonje ok okwe. Sirkal osenyisowa maber kendo warito ni tarik achiel idhi ndikwa e permanent and pension kendo warito tarik achiel. Makaponi ok gi ndikowa by 1st July. But for now, wadhi puonjo for 4 weeks ka warito gi wamiyo gi time. Bende jopuonje konie gi jogo mar yudo tiegruok ma obak kod TSC mamedo gi ng'eyo e puonjo jopuonjre mag JSS. Kata kaponi dhi e ground sani tidhi do ka halls opongi jopuonj modhi e retooling of new teachers. Wach retooling no ok wapengi nikech en wach mar acquiring new knowledge. In fact, we are encouraging government mondo tem all those retooling things. E counties mamoko kaka Nairobi, moko kuom jopuonj ma watwak go e yor ong'we yamo koni ok gichopo e skunde ka moko to ne ochopo. E kinde ma magi dhi nyime, moko kuom jotelo pod kwayo duol mandiko jopuonj TSC mondo mi ochiw lipot ne jopuonjgi e bende gi yo ma ongirore. Jakom mar komiti mar budget e od bura Ndindi Nyoro oyango ni omenda ma gisewinjore chwalo ne TSC owinjo ndike e yo ma ongirore jopuonjgo kaka dwarore. Na hiyo pesa tunapea TSC na we want to invest that money on top of what came from the national treasury. So it is over, I think it's over now close to 15 billion. Haswa ya kuajiri walimu wa JSS on PNP terms. Ng'anyo mar jopuonjgi biro e kinde ma piny Kenya yware kod midhiero mar dar kowuok e kit somo machon mar 844 nyaka e CBC owinjo dhi e okang' machielo mar grade mar 9 higa manyien. Judith Omondi, TV. Ng'anyo mar jochiw thieth mar Kenya Union of Clinical Officers pod dhi nyime pacho kae. Koro jatelo mar provincial gachiel kano county ma Kericho mar sundo tend county no mondo mi ochop singo mane gitimo kodgi. Kuom singo ma gikoni tend county no pok ochopo kare en kaka ndiko jochiw thieth 70 kachiel gi miyo gi omenda mambalang' mar siling 10,500 kowuok e 3,000 ma giyudo sani. E counties mamoko kaka Makueni, Kitui kod Machakos, meneja kom mar Kuko Peterson Wachira notelo e ng'anyo ka gikoni ok gibidok chien nyaka kwenye mgomo 61 kwa sasa. Serikali imeendelea kususia na hawajataka kutekeleza matako yetu 10 yote ambayo tuliolete kwenye meza. Na tumesema hatubanduki mpaka hayo maneno yote yatekelezwe. Leo tumekuja hapa South Rift kwa sababu hapa tumekuja na You can't have a personal contract from 2018 up to date, and the terms and conditions are not favorable. The economy is not favorable to anyone, and we want to urge the county government of Kericho, from the promises of the governor when he was seeking election, he promised that he's going to confirm our colleagues. Yes. So we want to push them. Yeah, he takes up his election pledge and ensure that our colleagues are put on permanent and pensionable terms.
wachoni osechope chindoni mantiere wachoni Osiro Mombasa wachoni kumtaja wasimamo chando na joma tendo na madhara wachoni ne tamro kendo kikiye kata maten eno ote mrobila shem otho shem record wa keno morainya ni mar oyimo ote kanyo manomo record okwacho nwa nyingi wacho ni wachaka hola osebedo wach mosegoe mbaka kuom thuolo malach upenjo ka bende sirikal ng'eyo ne chaka hola no jotimo watne pio wacho kanyo ni en Okoth Emmanuel ya Kilifi kaeto wacho ni wach mar mogoka Kilifi kono neno gi wang'e kendo wacho ni nyaka nyithindo matindo osebedo kacha mogoka omiyo osiro wach mar tawo mogoka kik chopi. Evangelist Oyanga Felix kantiere pala wacho ni entire kodwa kaka mano wacho ni kare wach chaka hola pok norumo chwalore manade no katimo ne pastor Juma wacho ni George Marotes ahinya gi chenro ni oyimo kanyo gi Madam Vida manyal kinyi primary school kanyo gi wacho ni weche go kod paro mar omenda ok sirkal winje ywak oganda jo Kenya ikinde mabende koro weche gi medore kachiel gi ng'anyo mar jopuonj. Pastor Elizabeth mar Bungu Bungu Church man of Gospel Church wacho kanyo ni entire kod weche moro ahinya kolamo ne piny Kenya en ote kanyo mar jakor lwasi erokamano kuom romo gi TV. Eno bende Panye Komola wacho ni osecheken kaka pile weche gi more ahinya kendo wacho ni sirkal owinje dwond jo Kenya. Monica Akumu wacho ni intiere kod moro ahinya gi weche manyien wacho ni support kendo gavana Mombasa gi counties moko makadho wadh nam chumbi wacho ni ohala mar moguka en gino maketho ngima rawere kendo wacho ni siro mondo mi kik oyie donjo Mombasa. Celine Dion wacho kanyo ni entiere kod timo mos ne weche go mashaka hola wacho ni geno kuom Ruoth Yesu molo geno kuom dhano wacho ni wachaka hola unje beniti kwano ka Uganda go hola timo makawuono Faith Mzomo Malindi entiere kodwa wacho ni koro counties oknyal chiwo tijeni rawere wasebedo kwa keto tenge kaka lakini gin ema gikela sara kadi beno were gi wach mogo ka wang'iye tije miloso ne rawere machawo mogo kago mano pach Faith Mzomo kanti Malindi wayo matin mano imore kikidhi mabor. Dream ni kusotio rente, dream ni kuanzisha biashara ujitegemee, na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 bob into 250k kila wiki, of course umekuja the right place. Geomotion na JetX on Shabiki.com. Tiketi yako to instant millions ndio hii mase. Ingia Shabiki.com, launch JetX yako, wekelea for as low as 20 bob. Skuma jet yako to the highest multiplier, and cash out before the jet fly away to win millions in seconds. Na hiyo sio yote, ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara that. Usiachwe nyuma na chance ya kufulfill dream yako. Jiomoshe na JetX on Shabiki.com. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 359. Tomar rumba música class na malo ne Bibi Band Mar Johnny Junior. Asante mashabiki wetu wane. Yeso tarika boro duwe mara ucheli gani yore teku ugenya si haipachu nyaka Mombasa na Mtumbi Ochomo Carnival Grounds Nairobi Kisumu Mombasa Nairobi City Mobimba Kocha kuresa parko na rio mamidhiambo Nyakache Ramogi FM, Ramogi TV kachuel koda Bibi Band makole kanyakla kendo keloni Nyadhi Festival live Mwana Mboka Johnny Junior Dhimu chungulu kanyogi Nyadhi Majaluma Malo kanyakla kurupija Ema Jalamo Bia Utiko Elmana Sapadolegi VIP Bayatauda Koja Nyadhi Majaluo Elmana 10K Poketi Julendo Maro TV Kachuka Royal Media Family Tem Bino kanyogi Nyadhi Festival
there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim, and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masaka. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Machiegni kendo nyakoro Kajwang' chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Biro chuno weg nyamburko mondo mi ochul osuru maparo mar chik mar omenda mag lokruok moro amora motimore. Jakom komiti mar weche osuru wacho mae kinde mane riwruoge bura ochopo mbele komiti no kakoro kwedo meto mar osuru no kamoko kuomgi wacho ni kochwa ni nyaka kete to dwoke piny ka oyaya 2.5 nyaka 1%. En twak ma osebedo kadhi mbele pacho ka twak ma kama medo yo jokanyo e sekta mopogore opogore kaka wuono jokanyo e sekta mar okumba johala e sekta mar ndeke kod joket mondo no chope nyim komiti marango weche mag budget mathuka paro mar omenda ne weg nyamburko mathuka paro moko gi jokanyo e sekta mar okumba kagiwacho ni obiro dwoko piny kwan oganda ma ka okumba ne nyamburko gigolo paro ni kata ka ochuno ni nyaka keto osuru no ujodwoke piny ka oya 2.5 nyaka 1%. The Insurance Act makes it mandatory for everybody with a motor vehicle on the road to have an insurance cover. So what will happen is that comprehensive covers are going to reduce significantly. People will no longer afford comprehensive covers to third-party insurance covers. And what does this mean to you and I who are going to be the insured? It means that we are sitting on a risk in the event of an accident, God forbid. What means is that the insurance companies will only cover claims relating to third parties, but will not cover your own claim. So that means that you have to go back to your pocket and source or look for finances to make good the damage that has been done on your vehicle or even on yourself in case of injury. Bendegi wacho ni okang' mar medo osuru e sekta mar nyamburko biro kelo midhiero ne jolos nyamburko matiyo e garaj kaluwore gi dok chien e kwan nyamburko ma chikno dhi kelo. I cannot afford a comprehensive cover, but I'm required to pay tax of 50,000 Kenya shillings, notwithstanding the fact that I'm not able to cover my own vehicle. I'm not comfortable condition. I think it has started to be a very big challenge because that Kenyan who is not able to pay for his 2 million cover, you're not able to pay a comprehensive cover, but then you are required to pay 50,000. The easiest thing is to just let's carry that, but when we everyone that point of consumption, then you can levy the VAT, because then there is value being created. But in terms of applying this, very small group of airlines have taken on a significant capital risk, it will actually diminish the attractiveness of the country. Den kweth manoki od bura Opiyo Wandayi olero ni kata obedo ni gionge gi kwan jo od bura manyalo tamo chikno kadho tongang'. Ok gibisiro paro mar chikno mowacho ni biro medo pek ne oganda jo Kenya masani nengo ngima omero. Asewacho kendo wanuoyo ni wan ok wajal siro chenro mora mar medo osuru. Seche moko bende waneno ni ginyalo kelo picha moro mar kethruok mondo gigol pach jopiny kuom gigo
gitimo maricho. Samoro gide kelo weche mag pogruok e kindgi mondo jo Kenya pachgi obed mane weche mag tungni mane yud mondo kik jo Kenya ng'i matut wach mar chike mag usuru mabiro hinyogi. Moko kuom riwruoge mag rowere mathurka koro sundo mondo mi komiti mar od bura mochung' ne weche mag omenda owitoko fuonde moko mag paro mar chik omenda ma higani ka giwacho ni obiro hinyo jopiny. E bwo riwruok mong'ere kaka The Youth Cafe, riwruogno koro ywak ni paro mar chik omenda no ka opuodhe to oganda biro winjo matek ahinya to jogo mantiere kod ng'ol kod rawere. It was a hustlers government. So hustlers, tunaumia, sasa tutafanya nini? So I think that's the question that we're asking mostly. Why would you tax us even after calling yourself a hustler? Na wewe ni hustler mwenzetu. I think this was our government, so that's what we're concerned about. And I think also we are worried about the accountability. Tunataka tuangalie mkitoka hapa mnasema mnachanga pesa. You know, if there were incentives, if there was better infrastructure, if there was better health systems, if there was social welfare programs, you understand, we would understand that the subsidies are going to these programs. Koro kagi keto gik moko e bei mamalo, kagi medo taxes. Mano nyiso ni wan okwa binyalo access nikech kata sani pod tek nikech jok mong'ol yudo tich mokwongo en gima tek. Dagombo ni sirikandwa mobedo led gi William Ruto otem matek mondo winj gima nowacho ne jopiny kane miye kura ni obiro konyo joma piny ka otero malo. Kik bedie ni no omin ama no owacho ni obiro mayo joma ni piny kotero joma malo. Wadhi e kaunti ma Homa Bay kama nonro mar janon buge omenda mag piny owacho nyiso chich ni omenda nyalo bedo ni ne ok otiyo makare kata mibadhi moko ne nyalo bedo e moko kuom chudo mane tend kaunti ma Homa Bay otimo yiko omenda 2022-2023. Kaluwore kod duoko ma nonro ma kamano, tend Homa Bay County ne ok ochiwo ler madwarore e yango kaka notimo moko kuom chudogo ma oting'o tiyo kod 52% e chudo mag jotich ka opim kod 35% ma chik dwaro. Joy Bati tiere kod ler mathoth. Duoko mar nonro ma janono buge omenda ne otimo ne kaunti ma Homa Bay kaka ne gitiyo kod omenda e hik omenda mag 2022-2023 onyiso chich ka gikoni mudho ne oimo moko kuom chudo mane kaunti ma Homa Bay otimo kendo ni kaunti no ne ok nyal chiwo ler madwarore. Achiel kuom yore ma okelo chich en yo ma kaunti no ne ogolo godo omenda kowuok e agulu mar choko mare ma idendo ni County Revenue Fund. Kata obedo ni riside mag chudo koni kaunti no ne ogolo bilion 8 milion 294,774,144. Obok mag omenda to yango ni mokwongo kaunti ne ogolo bilion 7 milion 870 1,181,661 eka bang'e ni giduogo gigolo milion 419 1,462,108 kendo manogol chopo bilion 8 milion 290 1,443,769 kata kamano nitie milion 4 233,375 mane ok nyal yang ler mare. Janono buge omenda e nonro mare bende yango ni nitiere lokruok mane kaunti ma Homa Bay otimo e obok mag omenda ka pogruok ne oneno e kind lipot mane kaunti no chwalo e tarik 30 dwe mar 9 2023 kod ripot machielo manoduogo chwal tarik 2 dwe mar 2 2024. Janono buge omenda koni ripot mokwongo mane kaunti ochwalo e dwe mar 9 2023 ne onyiso omenda mane kaunti yudo kokalo e sir mamoko ma idendo ni grants ne oloki kowuok milion 414 272,635 nyaka milion 282 217,338. Nonro mag ripodego bende yango ni omenda mag siro kedo kod lokruok chal kor lwasi e gwengego bende noloki kowuok milion 16 nyaka milion 9,286,362. Kaluwore kod lokruok makamano, janon buge omenda onyiso chich e wi kaka kaunti ma Homa Bay ne otiyo kod milion 282 217,338 kod milion 9,286,362 e komenda mag 2022-2023. Gedo mar chiel kod rangach mar kambi mogo ma Kigoto bende janon buge omenda onyise chich ka kinde mag nonro ne oyud ni kontrakta mano yudo sechul milion 4,728,786 ne pok otieko tich kendo ne onge ranyisi ni odhi nyime kod tich. Nonro e kambi mogo ma Kigoto yango ni kabedo ni kaunti ma Homa Bay ne osechiwo milion 4,979,700 e gedo mar od masind generator kama jotich loke lewni kod gedo mamoko. Janon buge omenda koni omenda nyalo bedo ni nola e kinde nonro manotim dwe mar tijego e pok otieki. Ata obiro ni kaunti ma Homa Bay nochwalo ne bod
omenda maromo milion 22 1,281,737 ei omenda no janon buge omenda onyiso chich ewi milion 3.5 ma ikoni ne ochwal ne bond mar Municipal ma Homa Bay. Ewi chudo mag omenda madhine duol mochung' ne choko osuru e pacho ka KRA, janon buge omenda bende okoni kaunti ma Homa Bay ne obadhore gi chiwo ler ewi gowi mar bilion 1 milion 913,856,589 manowinjo bed ni dhine KRA, kendo ni onge ler mane kaunti ochiwo ewi kaka gibiro chudo, kama owacho ni nyalo bago chenro mag bajet mar kaunti. Nondo no yango ni e kind omenda duto mane kaunti ma Homa Bay oyudo mane en bilion 8 milion 294,177,144, bilion 4 milion 276,764,163 ma en atamalo 52 ne otigodo e chudo mag jotich, kama nyiso ni kaunti ma Homa Bay ne oketho chike matayo kauntis manogundhi e 2015 madwa ni omenda ma itiyogodo kaka osach jotich kod chudo mamoko madhine jotich kik kal atamalo 35. Kanondo no bende yango ni ei bilion 4 milion 276,764,163 nogo mane otigodo e chudo mag jotich, milion 8,104,29 ne ochul jotich oko mar lai ma idendo ni IPPD, gino madhi ataro mar chike mar migawo mochung' ne weche mag omenda. Janon buge omenda mag sirikal bende onyiso luoro ni dipo ni omenda ne nyalo bedo ni ogwenyore ewi chudo mag okinde manochung' ne kaunti e buche moko maromo 47 manomako kaunti no, kaluwore ni onge ler kata obok ma idendo ni files mag buche mane okinde go ochung' ne godo kaunti ma Homa Bay mane onyis janon buge e kinde mag nonro. Kaka okenge mag geng'o rode manyalo nyayo mibadhi, janon buge omenda yango ni owinjo ket lai mag geng'o rot mora mora manyalo chiwo thuolo ne jomibadhi luchore kod omenda mag jopiny mochwal ni counties. George Bati, Ramogi TV. Familia moro e gweng' ma Misambi mantie Nyamira nitiere kod kuyo bang' nyargi ma jahigni 16 kawo ngimane oko. Zaida Mondi Lawi ma en japuonjre skul sekondar ma Mogongo Girls e klas 11 kata form 3 yango ni nyocha olal chieng' Ngeso to bang'e oduogo yud ringre Odhiambo manyoro ka olire yien. Min mare Pamela Odhiambo nyiso lit kaluwore gi tho mar japuonjre no e kinde manonro dhi nyime mar yanga diere wi gima dine miyo kawo ngimane. Ringre ne otere kar kano ringre manie osiptal ma Nyamira Referral. Kogike gotieno okobiro ka piny orunyoro Jumapil atiyo tijega manyalo timo to awuok adhi chiwo. Kogik sa 10 tigona simu ni oyudore ka en ewi tol yiend avocado. To ne obuoga nikech akia gimonegi. Adwa nagonye kotho to tho gi kwe. Ka ng'ate motimone kamano ok dawuoye. Jamano chopo kanyo noyudo kondiko tas moro matin. Kondiko ni ng'uonna riti uru unte ahinya ne baba kod nyathi Nyamera nitie gimondiki e muma ni richo ma ng'ato timo ne en owuon. To nitie kadipo ni sa chichege moromo ka Nyasaye nondiko ni aonge wach. Kadhi kama thoe nabedo buo. Gik Nyamera ni nwawuoyo go kata tije cha dek adhi ni sikul mwa tiko pa sikul mwa ri sikul. Koro kada mjo thona buo. Koro gima dikel thone okang'eyo. E masira machielo nyakor Mgajwang' ji ariyo dhi nyime gi yudo thieth e osiptal moro Nairobi ka tok yudo hinyruok e kinde masira mar muoch mar lori manoting'o gas e alwora ma Fedha e Embakasi. Masira no manotimore kar sa 7 mar odiechieng' noweyo jodak makono gi luoro mapek kaluwore ni obiro mana bang' dweche 2 tok masira mar gas e kar dak ma Miradi mane otimore Embakasi. Nochuno apisa mag bad migawo mochung' ne geng'o masira e kaunti ma Homa Bay chopo manego mach kapok nolandore. Obila kod duol mochung' ne weche modhi timo nonro e wi gima dine mikel masira makamano. Nissan ilikuwa pande hii naye pia alikuwa imekwama. Nikawaelekeza waisukume, sio wapige starter kwa sababu hiyo ni moto kwa hii gari. Wakati wamesukuma wamefikisha pande hii, hapo ndio dereva naye aliona wacha kurumisha. Kurumisha moto kwa
ikarudi tena kwake. Sasa ndio kwa sababu pia inaye imechomeka. Sijui dereva ama ni abiria, moja ameenda na ambulance, huo ndo nimeona. Lakini sikaja pia shughuliki history ya firefighters. Firefighters wako hapa Kangundo, wako mbali kutoka hapa. Kangundo ni highway 3 minutes. Unafaa kuangekuwa hapa. Huu moto umewaka hapa zaidi ya 2 hours without any response. Ndio gari zitoke kule Enterprise Road, Busia Road. Inachukua mrefu na ile jam ambayo iko Nairobi. So narudia governor Nairobi. Shamba ya fire station iko hapa AA. All documents are there. Chukua hiyo shamba weka fire station hapo. Kulingana na ripoti ya kwanza ambayo ni taarifa ya matatu ambayo ilikuwa mbele ya hii gari ni kwamba kulikuwa na harufu ya kesi kabla ya explosion. Tunajua sababu ni nini, sababu ya explosion exactly ni nini, but there was that leakage before the explosion. Kwanjogo magamutu makahera karatibi kaunti wa Migori pod medore kata bed ni pinyo wacho seketo kenge mathoth magemo landro matuno igamo kalo marganaria proyo kodadi ekjimaromo alfa chiel mechiko prabiko dare no yudi kod tuono kuom kwano jimaro mapar kod ochiko no yudi kod kit kahera mayatha chiel kende ok nyal thiedho jafo maro Jojo mantiere kod ler koya kaunti ma Migori. Tuo mar kaen achiel kuom tuochego mabende koro pod medo kelo midhiero mathoth ma oting'o thoge e piny Kenya. Lipot yango ni higa ka higa piny Kenya yudo mok tin ne ji 90,000 kod tuoni mar kahera ka piny Kenya en achiel kuom pinje 30 e piny mangima magolo atamlo 80 mag tuoche mag kahera e piny mangima. Kwan jogo mane yude kod tuoni mar kahera e kaunti ma Migori e higa mar 2013 ne odhi malo. Lipot yango ne ji maromo 1,152 ne oyudi kod tuoni mar kahera e kaunti ma Migori e higa mar 2013 ka ipimo kod higano mar 2021 mane kwan ji moyudi kod tuoni mar kahera ne romo 1,827. E kind dwe achiel kod dwe mar abich mar higani kwan ji maromo 825 oseyudi kod tuoni mar kahera e kaunti ma Migori. Magi jogo masani bende osekete thieth te kendo gidhi mbele gi thieth kendo wawacho ni gimiluongo ni cure rate margi ni malo, girespond maber gi thieth kendo jomo gitimo matiyegi kama kawaida. To maduong' ni onego wang'e ni ka ng'ato nigi tuo mar kahera to nyalo miye ng'ama chielo. Koro wan kaka jopiny onego wane ni to ere kaka wanyalo geng'o tuo mondo kik wasambasa dhi ne jomoko. Lek maduong' en mar duoko piny tuono mar kahera e kaunti ni ma Migori kaachiel kod Kenya mangima. Ka penjo maduong' en yang'o miyo pod tuoni koro pod medore, to bende piny owacho kod oganda oseketo kenge moromo mar kedo kod tuoni. E nondo marwa ne wayango ni rem mar piny owacho en ni masinde ma itiyo godo e pimo tuono mar kahera kaka mano mar GeneXpert otiyo makare en achiel kuom gigo mosethiro okang' mar kedo kod tuoni mar kahera e kaunti ma Migori. Achiel kuom ng'ikruok mwasebedo go ni gik mwatiyo godo kwatimo testing nitie machine miluongo ni GeneXpert. Achiel kuom gik mitiyo go GeneXpert machine en iluongo ni cartilage. The cartilages wanwango from the national. To wabedo gi very erratic supply of the cartilages, and this miyo our prevention strategies bedo gi ng'ikruok matin. 40% of our dispensaries onge gi functional labs. Director migano mathithi kaunti ma Migori Tomodong wach ni pimo tuono mar kahera e kor gwenge yande kosebedo mayot, kata kamano gisido masin makoro dhi konyogi e pimo tuoni. Kech good partnership ma wan go gi partners mopogore opogore, nyocha wanwang'o digital x-ray machine. Machine en machine ma pesa ne ng'eny, en $1 million. Wabiro tiyo gi ma kwadhi kuonde ka kuonde mondo wachop ne jopiny kendo wapuonjre gi jopiny mondo wakaw samples gi mondo wapimi. Kaw samples kuom nyithindo mathindo dhi bedo mayot. Migawo mathieth e kaunti ma Migori jiwo oganda mondo ber kadhi e pim mar ng'eyo chalgi ka otende kod tuoni mar kahera kinde ka kinde kaka yo mar geng'o landruok mar tuoni ma igamo ka okalo kuom muya miyweyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa Migori waliro mabesi chemane piny mangima dhialo odiochieng' jiwo lwenj kedo gi tuo mar mano mamako mbong' tielo kata clubfoot oyangore ni kuom nyithindo 1,000 ma inyuolo higa ka higa e kaunti ma Homa Bay
prang'wen kuomgi nigi tuo mar club foot. Jolony wacho ni nyithindo ma kamago ikonyo kendo jonyuol e kaunti no okwa mondo mi kik bed gi wich kuot matero nyithindogo e kuonde mag thieth. Tarik 3 dwe mar 6 higa ka higa piny ngima ingo odiochieng' mar club foot ma gin nyithindo minyuolo kombong' tindegi odolore. Tuono ma bende nyalo kony ka jonyuol nyithindo ma kamago oterogi e thieth mapiyo bang' kosenyuolgi. E kaunti ma Homa Bay nyasino ne obagi e County Referral Hospital gi migawo mar thieth e kaunti ni ka omakore gi ute thieth mamoko mag ji giwegi ma bende thiedho tuo mar club foot, kama ne oyangore ni kuom nyithindo 1,000 minyuolo e kaunti ni higa ka higa 40 kuomgi inyuolo kombong' tindegi odolore. E kaunti wa ka higa ka higa waseyudo nonro yudo ni nyithindo 40 inyuolo gi tiel mowiyore. Nyithindo 1,000. Nyithindo 1,000 monyuol wabedo gi nyithindo 40 monyuol gi tielo mowiyore. But kata kamano e kaunti wa ka Kindu Adventist Hospital nigi thieth makare manyasani ma nyithindo monyuol gi tielo mowiyore inyalo losnegi ma giduogi gibed gi tielo maber ma koro ginyalo gweyo mpira, ginyalo timo gimoro amora ma nyithindo moko matin gi ok owiyore nyalo timo. Kendo kwa dhi Nairobi kucho nitie hospital miluongo ni Kijabe be nigi facility maber ma thiedho tielo mowiyore mag nyithindo. We take care of children with club feet who need surgical treatment for the club feet. The treatment of club foot is very simple when the babies are small. Casting regularly, and if the child is able to follow up on the program to the end, we can achieve very good outcomes. But sometimes surgery is needed to correct the club foot, and that's where we as Cure Kenya come in. Jolony thieth mar club foot wacho ni midhiero maduong' ma gin go en ni thoth jonyuol ma nyithindgi nyuolo kombong' tiendegi odolore ok tergi e kuonde monego thiedhgi e wang' sa mondo many kaka inyalo konygi. There is a page 17 on our clinic books that it's clearly indicated that early identification of congenital abnormalities. But we have realized that in most cases, that page is never filled for us to be able to identify early. E kaunti ma Homa Bay hospital mar Kindu Adventist Hospital ema konyo nyithindo ma kamago kendo jolony jiwo jonyuol e kaunti ni mondo kik pand nyithindgi nikech en gima inyalo kony ma nyithindogo duog wuotho e yo mowinjore. Kofwenye chon inyalo thiedhe. E Kindu Adventist Hospital wane rang'iny mamalo mitimo ne nyaka bero kata yeng'o mar surgery mar ler madhi e tielo kanyo miluongo ni Achilles tendon. Ok en igo bonge makosa moro ma ng'ato timo ng'ama ni club foot. Koro jonyuol nyaka ng'e ni club foot en gima thiedhore. So onge ok en mistake mar baba kata mama mondo nyathi bed gi club foot. Moko kuom jonyuol ma nyithindgi ni kod club foot bende lero midhiero ma nyithindogo eko kale. No kanonyuole to nonyuole ka tiendene nong'ol. Mane wadhi ir daktari makanye manochako godo ema notimne plaster chieng'no endo. Ne wadhi e clinic months. Kano to baba gi nikech plaster no ne ng'ole kendo. Kano twe koni dong ka duong to kota dok katis. Mano miyo waweyo clinic. Koro kan chochopo on Friday to chief marwa gochona nitiere thieth madhi bedo tarik 3. Chandruok mwaneno kuom nyithindogo nikech onge otherwise kuma ok nyon maber no onyono ka koro onge ngufu en ngufu opposite. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kambi mar okumba mar Direct Line Assurance omedo jiwo joriemb nyamburko matimo jowuoth kod johala e wi chenro mare mar chulo nengo wuoth e yo manyasani mar mbui. Jatend chenro mag ohala e Direct Line Assurance Chris Katiwa wacho ni chenro mar chudo no ni kare kendo biro konyo duoko piny midhiero makwako chudo kod ohala e sekta mar wuoth. Direct Line osebedo katimo kampen e gwenge ma pachoka maloso gi johala kod joriemb nyamburko e wi tiyo gi yo manyasani mar chudo. Our office is open, so you can walk in anytime. Then number 2, we have a normal loan. What we as Direct Line are saying is
we don't want to go the whole hog in terms of compensation. Once somebody is injured in Matatu, what you need to tell us is who was in this Matatu. Yeah? And then we'll pull the receipt that shows that you paid, and then we can pay you. You don't need to go to court. You don't need to go to any police station. As long as that Matatu was involved in an accident, and we can prove that you were a passenger. Tumeona ni vizuri cashless itatusaidia kumaliza zile claim ambazo sio harari. Kuna watu tunawaita ambulance chasers ambao wanatokea wakati gari imefanya accident. Unakuta gari yako ilikuwa imeumiza watu 2, wakati ukikaa kidogo unasikia watu ni watu 10, watu 15. Na hiyo shida tumekuwa nayo kwa muda. Na leo tumepata jibu. Nitiere kibro mane an weche mang'eny mitando pacha kod paro mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo, koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro tego nayudo monyisa ni kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo okonya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka na wuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore, kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Kikitempoga kamora chiel gi Sarabjit. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asama dwa wacho to go kot to jibiro te. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Ikbai. Machiegni mago mag tuke. Tim mar Junior Starlets jotuk adhula manyiri ma higi ne piny mar 17 odhi nyime gi timo orako motelo ne telo mar 4 kendo mogik mar manyo tiko tuke mag pinje duto. Kenya biro rakore gi tim mar Burundi katielo mokwongo biro bagi tarik 9 dweni e piny mar Ethiopia kapok Kenya bago tim mar tarik 16. Biro wuok pacho tarik 7 ka gidhi e piny mar Ethiopia tugono ma ibiro bagi alap ma Abebe Kila Stadium. Jaloch e kind Kenya gi Burundi biro ng'ado tiko mar tuke pinje duto mibiro bagi dwe mar 10 e piny mar Dominican Republic. Unajua World Cup
obvious tukienda huko nje ni makocha wengi sana watakuja kutuangalia. Na you never know, maybe unaweza baki ama pia in future mtu akufuatilia sema huyu mtoto niliona anacheza vizuri na mimi namhitaji kwa klabu yangu. So naona sasa hii ni changamoto wengi wametaka hawajapata. Mimi nimelipata na lazima niitumie ni represent country yangu vizuri. Teammates wangu sasa hivi kila mtu ako focused na hii game. Azinu ukiwapata wamekaa wanaongelelea tu hii game ya Burundi na kitu nawashua tunaenda kubeba na tunaenda World Cup. Wakonegi hawi maber. Team mar Harambee Stars nomole piny mar Malawi. Ndala bich motol ne tuke mag manyotiko, tuke mag pinje duto mibiro bagi alap ma Bingu National Stadium, boma Malilongwe. Kenya biro rakore gi team mar Burundi e tukgi mokwongo tarik 7 dweni kapok girakore gi team mar Ivory Coast tarik 11. Kenya biro bago tukegi duto e piny mar Malawi bang' rem bedo e chwalo alap ma opuodhi gi riwruok matayo tuke pinje Africa CAF. Kocha mar Kenya, Engin Firat, nogwelo jotugo kama oting'o Captain Michael Olunga, Joseph Okumu, Eric Marcelo Uma e kind jotugo mamoko ma ogeno ni koro biro yudo loch mar ariyo e Group F ma bende oting'o time mamoko kaka Gambia gi Seychelles. Kama chelo team mar KCB RFC biro rakore gi joloch higa mokalo Kabras RFC Finals mag tuke Enterprise Cup bang' timbe ariyo go yudo loch e tuke gi Magnus Finals e kindgi gi team mar Kenya Harlequins gi Nondescript. Jobengi ma KCB nolo team mar Kenya Harlequins points 3-18 e lap ma KCB Sports Club Ruaraka County ma Nairobi e lap ma Kakamega Showground jatugo Barry Robinson noloyo ties adek kendo konyo joloch e higa mokalo Kabras RFC rodho team mar Nondescript points 5-4 Josukari ma Kabras nigi geno mar kawo kombe mar Enterprise Cup nyade 4 kaluore. We'll just have to take stock on Tuesday or Monday, see who came out unscathed, then we make the team from there. I think they're not playing the same way they were playing in Kenya Cup. They've got some speed and some acceleration, explosion. I don't know what they've been doing differently, but something that we picked up and I'm very scared about, and the kicking game seems to be much better. Team mar Kenya Sports Authority kidieny mar Nyeri gi yawuoyi noyudo duoko maber e tuke mag okapu lig maduong' pachoka mano bagelap manyayo gymnasium. Nyidendi ma KPA noloyo team mar Anu Panthers points 6-17 jatugo Natalie Akinyi gi Aminata Samaseku nobedo jotugo masulwe ne team mar KPA bang' loyo points 9 ng'ato ka ng'ato e kwota dek mokwongo. E kwota mogik tich nobedo mayot ne nyi KPA bang' loyo Anu points 11-9 e kidieny mar yawuowi team mar KPA noloyo team mar Anu Wolfpack points 6-52. Team mar Wolfpack noyudo nyaka e dakika mogik e kwota mar 4 ne giyudo loch makamano. Koth nosechok kendo noweyogi ka giteng'o lewni. Everything we worked on, none of it the players executed. Just the players simply froze. They're not following instructions, they're not listening to what I was telling them. Everything that could have gone wrong went wrong. Tulikuwa tumejitayarisha vizuri, wachezaji wamejitolea vizuri na wamecheza kulingana na vile tulikuwa tumepanga. So hizi game za mwanzo kidogo wa rahisi na expect kuwa na game ngumu tukienda kwa round inayofuata. David Kinja matugo ne team mar Sosi Safari Simbas gi Valentine Jeruto mariembo ne team mar Kenya Riders e joloch piem mar ndigni moteseni Madaraka C7 team manobagi county ma Murang'a. Kinja notieke thuolo mokwongo e piem mag kilomita 83 bang' riembo ndiga kuom seche 2 dakika 30 gi nyiri 4. Ivan Wangai mane riembo ne team mar Kenya Riders notieke thuolo mar 2 ka thuolo mar 3 nokaw gi James Juma.
E kidieny mare wakeini Jeruto notieke thuolo mokwongo bang' riembo ndiga kuom seche 2 dakika 53 gi nyiri 24. Purity Mutai gi Margaret Mutuku notieke thuolo mar 2 gi 3 kaluwore. Tukegi duto noyudo jotugo maromo 60. In my opinion, I can say it's not like taken seriously. But if it would have been taken seriously, it would have been very, very good, because it would have enhanced the group, the people who come out to participate, and yeah. It's a nice way of nurturing youth talents. A lot of these are elite athletes who will eventually go on to represent not only the country, but also form a basis of a career. Ikanye mwateke chendo maro yimore nyakorom gajwang'ero kamano kuom bedo kodwa e chendo ne kada kamano kapok walore ana kama kuom paro kamoting'o Collins Omondi mano jadolo wacho ni chik mar omenda okwede okang' mager ahinya. Wacho ni chik no ok ber ne oganda wa mantiere piny. Ngore ni Collins coordinator mano Pastor Collins kantiere county ma Siaya. Nano bende ote kanyo mo ora gi Oyanga Felix Evangelist gin kanyo gi wacho ni wach mar mogoka gi koni Shakahola gi kocha Osuru Bela okacha kare Kenya ochim kanye. Wacho ni ng'ato ni JE okawo mos. Eric Ondemo kaya chunge Kanyamkago wacho ni intiere kodwa ka e chenro wacho ni Odinga Jafwel Mayego untiere go chik mar omenda wacho ni owinjo pare nyadiriyo wacho ni oken gino madhi kelo kwe ahinya e pacho kae. Neno bende ote kanyo mo orgi Eliud kantiere Kerichero kamano kuom ketramo gi TV odhiambo makawuono wacho ni mora ahinya gi chendo. Jaro Soja wacho kanyo ni entie kodwa en bende okoyo hayo maber ne Harambee Stars ka bende gidhi e tugo margi. Wacho kanyo ni NTS kamoni St. Michael Transport Makongeni gin kanyo gi engineer Mike Musa Tiego mar Gor Mahia iluongo ne third patron mar Gor Mahia Wood Game Kauda Obotai Wood Asembo kod Jojo Pio Wood Imbo gi Green Army Chief Gor Mahia 001 mano Jaro Soja gi wacho ni gimora ahinya gi chendo ni maro imore chendo ni ok wegi kata matin. Neno bende ote kanyo mo ora gi Oyanga kwedo chika mar paro manyien. Vincent Kajomo wacho ni entie Gemrai sub location North Nyakach Ward wacho ni yegi governors of Mombasa County gitamre wach mar mogoka kethone vijende sa. Selin Salina kantie Thika wacho ni kaka pile intie kodwa hadi tamati kaito Magi Otieno wacho ni Nakuru City iko locked kendo mora ahinya gi chenro modhiambo makawuono. Eno Simon Ongue wacho ni entiere Ongalo mano Kisumu County wacho ni gin kanyo magi Letesia Ongue kod Jaode Simfros gineno weche gi eyo makare. Felo Jakoyugi kantie Kisumu Europe kaita Gumba Kimstone bende wacho ni gin kanyo gi ng'ato ni Tujwe gweng' mamiguye gimora ahinya gi weche gi manyien mar oimore. Nelly Obunga wacho ni Imbo Majengo weche gi chope yo makare kaita eno bende ote mar Ruth Nyathi Ochieng wacho ni en kanyo kod geno ne nyithindo bilago deyudo kony kendo ngima gi dhi dugo kare mago nyithindo mantiere tuke mabende koro dhi tuge pinje maoko. Nelson Nelly wacho ni entie Lela Migori County oneno weche gi makare ka gin kanyo gi sani entie Kawangware Lavington en Migori. Benta Charles aneni kanyo wacho ni kapok wach Shakahola rumo kare wach ni ok birumo nyaka sechegi en wach moyuare kendo sirikal owinjo bed ni neno kaka timo. RFM Wuod Johala wacho ni ntiere kodwa koya Naivasha Arino Koth kantie Marindi kachiel gi Enoch Bet Kamogozo wacho ni duto gintie kodwa koya kumoro ni Koitama area ero kumoko mkitamo gi TV nikech sanya kwa Ramunga Juang nisaka chane walore nikech chendo mabende mago mabiro elo team kubwa team na mokonyo wena niweche giochopune makare nya kwa Ramunga Juang kochaka reporters o Magwet counties duto wagoniero kamano bende jochungweche kama otingo Ken Ngwagije Ibonyo wadokuniero kamano kumkitamo gi TV studio kawasebedo gi team Marlin Sisimani Gilange kama bende otingo jaloko wa kanyo Liz Otieno. Sima sani nyakwaro mga juango nini maber nyinga Lydia Hukeo.